Linet Akinyi Otieno, mabe ji mang'eny ong'eyo kaka Linet Aloch Pamba Rachar. Ano wonda gi mapenzi ndiko denda nile ditosha. Upoga gi saya na matera ga pole pole. Sama winjo wendege to wawinjo duol no mamit mar Nyaronagi mano chako goyo benga kapod kidoro mochwego nyaka kawuono mano wero wer moro mar Raila 001. Ololo jo Kenya waywago thuon wa moseko wewa rawuon Fidel Amolo Odinga. To kare Linet Aloch Pamba Rachar ni nochako thum karang'o to nyuole kanye to tedo kanye? To duond nyiri ema notera Shirati. Koro kana donjo to yudo ka nyiri ni kuro to gin be gi compose nyaka thumbe. Wan kaka Remgo TV ne wachako wuoth achiel kachiel ma wachomo pinyno mar Katito, ma bende wakelo ni chenro mar mane ok ing'eyo, ka wagoni mbaka mar Linet Aloch Pamba mondo wawinje sigande kako dongo gi kako bede thum mobedo kawuono ni. To bende en adier ni Linet Aloch Pamba ne en jaod Kasongo Polo Menyo, koso Dio Misiani, Ahora moro biro oimo Shirati. Nyamino mondi waleoko. koso Sito Kale, Alwochok media moro. Edwok mana dala. koso en jaod Jakatito. Sama kituna manyi dogeli to deko runda. Jogi oramo boga koda Josina Moera Luoch. Tudri kodwa e chenro mar mane ok ing'eyo ka an ibro luonga ni Kachucho.